en king'iyore ka panel olose en jo siasa ema winjore nikech ineno ka jo Public Service Commission, Parliamentary Service Commission, Political Parties Liaison Committee kigo kwan gin ema gin gi ji mang'eny e panel mida yierne. To an gima wachoga kata king'iyo yiero mokadho ni ma 2022 ni dong Raila gi Uhuru ne gi commissioners 4, Ruto ne gi commissioners 3, onge pogruok. Kok wadil gi yiero e constituency kata mana notim panel manade uyier selection panel keni yo mane uyier ji adi obed commissioners tek ni timo yiero ni idhi landnwa ng'ama en rais ma Kenya kaendi Nairobi ka. To ineno ka ler pod ok nyabed. Ler ok ne rieny. Ler ni rieny mana ka ueloyo mawacho ni. Nikech sami kete ni time constituency no. Kaka chik wacho. Kimana kaka chik wacho. Ok wabideo ng'ama en chairman mar IEBC. Ok wabideo ng'ama en commissioner. Wan kaka jo Alego wadich mana gi returning officer wan ma Alego. To jo media bende nigi ratiro gibiro lekwa kanyo to ging'iyo ni jo Alego yogocho nade to lande nade. Ka gisewinjo kaka ilande cha to girilay live. Nikech onge gima nyien mwatimo sani. Nwasebet gi iluongo nyaka ni ECK, IEBC man ndalo Kivuitu. Ma chama ka chama man nitiere od bura. Ne nominate direct ng'ama en representative margi. To neno 207 gima notimre. Wabedo gi mitimo ni independent, koro ma interim independent mar Isaac Hassan. Mabendo kitne de kani selection panel mar experts mana kasani gi Isaac Hassan waneno gima notimre godo 2013 baji odhi nyaka lweny kikiriembo gi tich. Chebukati ni kore mano wachi ni koro mind bende bank kana jose timo ng'anyo Tiagas Monday Tiagas Tuesday. Mano biro gi Chebukati gini gi waneno gima ne gitimo no 2017. Koro wawe ng'iyo gini ahinya malo ka. Gini chal ng'ama dwa chamo liech. Ok inyal muonyo liech dichiel. Tong' liech ni ikange matindo tindo. Kange 290 constituencies gi. Koro mondo bedo mayot. Kaso can reduce kuma mischief nyalo betie. Kuma ng'ato nyalo bire gi paro moro magala. Koro wach nyiso ni mondo ibedi dwa pango ketho gini nyaka idhi e constituency. 290 gi. Eki chak interfere. But kiketo ne gini yiero broga dhi to bire tap ng'ata achiel kaka no dhi tap Chebukati cha. Omiyo Chebukati kano chopo koro chope tape ka. To Uhuru bende gima wacho kode wano kwa ng'eyo, Ruto bende kae samoro osemiye pesa wano kwa ng'eyo, togo pikipiki ponki. To kuma gini olware. To wacho ni ma endi president. Ato bing'eni e chike manyien go nyaka sani koro wach ni jalup jakom mar IEBC ok nyal bedo jakom automatically. Bende paro ni mano en gino makari ahinya ni ok nyal bedo jakom automatically in case ni nitiere vacancy mano mar jakom mar IEBC to koro wach ni jalup ne ok nyal bedo jakom to jakom ne kanyo kaluwore kod chiko manyien go. Bende wach ni jakom mar IEBC nyaka bed jago moromo bedo jang'ad bura kata judge mano mar doho ma supreme pachoka. Bende paro ni chike makamago nyalo miyo jakom mar IEBC manyien bed kiyiero obed adiera ng'ama independent nikech wang'e ni kinde mang'eny jong'ad buche gin joma ng'ado bura kod paro maliw kendo ok ginyal bedo swayed. Kose nang'o Asaka? Kose gin bende nitiere kaka gibedo swayed. Kose dhano en mana dhano. Jong'ad buche gin dhano.